kukune to kod fwambo mare. Jatend migawo mar arita Kipchumba Murkomen ochiwo pache wi doho chungo chenro mar ndiko obila kowacho ni piny Kenya pok ondiko obila kuom thuolo mar higni 4 mokalo. Murkomen olose kinde romo mogik mar jukwaa la usalama ma obagi e kaunti ma Nairobi. En romo mogik mar jukwaa la usalama, romo mabende osebed kibage counties duto pachoka kotele ko jatend migawo mar arita Kipchumba Murkomen. Romo makamano kawuono bagie katiego jotije piny owacho Kenya School of Government kama Murkomen wacho ni okang' ma doho kao machungo chenro mar ndiko obila 10,000 ok en makare. Wira ni chenro makamano pok otim pachoka kuom thuolo mar higni 4. Matok jang'ad bura Helen Wasilwa chiwo chik machungo chenro no kaluwore gi ng'ur manochwale doho tarik 30 dwe mar 9 higani. Bura no ibiro winy tarik 21 dwe mar 10 higani. I wish I would be allowed to call the judge directly to understand the consequence of a court order stopping recruitment of police that has never happened for the last 4 years, and how it is very critical for the safety of our country to recruit those police officers urgently, not just because of anything else, to secure our borders, because there are many police officers who have retired, some have passed on, and we need to replace and to bring energetic police officers who will be trained on time to even help us support the next elections. Eduoko margi, tendo obila owacho ni girango yore chik mowinjore maneno ni chenro no doke wang'e kaka nokuong chan ni obiro chakore tarik 3 dwe mar 10 higa 2025. E kinde romono, Murkomen omedo ni nyaka koro keto kenge makare mag bero chal mar dak e kind obila kod oganda, mani mano e ka chenro ma pachoka nyalo dhi nyime maonge ohinga moramora. Unakumbana sana na shida ya uhusiano mbaya kati ya polisi na wananchi. Tunataka kurekebisha hiyo uhusiano mbaya, tulete uhusiano ifikie karibu, wananchi wajue kwamba police station na polisi ni watumishi wao, polisi pia wajue kwamba hawa ni watumishi wa wananchi. We want to create a friendly police service that we want to bridge the gap between the citizen and the police service, so that we can have direct feedback. Bende nitie dwaro mar chwalo obila e rang'iny mamalo maonge nindo nyakonchiel, chenro ma jatend migawo Murkomen wacho ni nyaka time yor adier. Gavana ma Nairobi Johnson Sakaja mabende noyuoro romono kaachiel kod jood bura mamoko ma kaunti ma Nairobi oyango ni nitie kweth njore moro mosedonjore e sekta mar bodaboda. Chal ma gichano tieko kokadho ndikruok mar jo bodaboda e riwruoge saga. Bodaboda wengi ni wazuri. Kuna infiltration kidogo ya ukora. We want to put a deadline by which every bodaboda must be in a registered circle. Compulsory. They must say which circle they are in. And we want the traffic police. Juzi nenda Rwanda. Ukiona mataa imewaka red, bodaboda inasimama. They don't move. Huku Nairobi, wanaenda anti-clockwise for an about. Kaluwore ni jatend migawo mar arita kokadho chenro mar jukwaa la usalama oseluoro counties duto pachoka kendo bago romo kod bad migepe mag arita e counties go. Geno en ni giko chenro no biro nyago lemo kendo lokruok biro nenore e sekta mar arita. Efinye Kidi, Ramogi TV, Nairobi.